Manendia kanyo mar neke riwruok matayo adhula e pachoka FKF Tom Alila ochako anga kampen mare mar laro bedo jakom mar FKF. Alila wacho nodhi keto maino e ber adhula e pachoka konywako jokanyo duto e sekta mar adhula kendo neno ni jokanyo duto omi thuolo mar golo pachgi. Jatugo machon mar Kenya Sami Owino Kempes kod jalup jakom Murang'a Seals Hussein Mohamed bende moko kuom jogo mosenyiso dwaro margi mar laro komno e yiero ma dwe mar 12 higani. My vision for the federation is clear: to create football landscape where every player, coach, referee, fan, partners, and every stakeholder feels valued and empowered. We must also trust within our communities where every stakeholder can now see the decisions that are made where resources are allocated. We have been having problems again with resource allocation where football, the monies that are coming from FIFA, they are normally relocated to other areas, and it's now slowing down the development of the game in Kenya.